Oganda kore kwayo mondo mi orit ler e kinde ma kwan jogo ma oseyudi kod tuo mar nyaldiema e pachoka osechopo 153 ma oyangi gi jagoro mong'ere Migao mar thieth Mary Mudhoni ma olero ne kwan ni oya e kauntis adek ma gin Migori, Kisumu kod kaunti ma Nairobi, ka bende oyango ni okenge oseketi mag geng'o landruok mar tuo mar nyaldiema. En ler ma ochiw gi Migao mar thieth kokalo kuom jagoro mong'ere Migao no Mary Mudhoni. Ler manyiso ni ji maromo 153 oseyudi gi tuo mar nyaldiema e pachoka. Kwan ni oya e kauntis adek ma pachoka ma gin kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Nairobi, ka oganda kore kwayo mondo mi orit ler e alwora margi. Now we have 53 cases in Migori County. We have Kisumu County 56 cases and equally Nairobi County 44 cases. We have had deaths out of that and it is sad. Mudhoni okwa oganda mondo mi ochwak pi kapok gitiyo godo anyati kinde ni makoth chwe moko kuom gwenge ma pachoka, ka oganda thoro tiyo gi pi ma ok ochwaki. Bende okwa oganda mondo mi obet bunge kendo oti kod chope e kinde ma gikonyore. Our community health promoters have the chlorine tablets, they have the treatment tablets for water. It is important that if you do not have one in your house, get some from the community health promoters. Equally, boil your drinking water so that it is safe for consumption. Nowe gwenge magichugu e kaunti ma Kirinyaga, kama oyango ni piny owacho osechako keto kenge mag geng'o landruok mar tuono mar nyaldiema. We have enhanced our surveillance across the country to ensure that we have surveillance activities which are strengthening the communities to ensure there is early detection of any form of disease. We have also had laboratory investigations enhanced so that we test all our diseases in this country and any outbreak in the country. We are scaling up our risk communication. Information and messaging should go to the people. Emilome mayande ochiw gi Migao mar thieth tarik 8 dweni. Ji 6 e pachoka mangima osewito ngimagi bang' gamo tuono mar nyaldiema nyaka nyocha umuoji. Kaka yor geng'o landruok mar tuono, sirikand kaunti ma Kisumu bende nyose ka okang' mar loro chiro ma Kibuye kaluwore gi chido mare makelo luoro ni nyalo lando tuono. Loro chiro no kata kamano osekelo ng'ur ka owuok kuom johala makoro ywago rochruok mar ohala.